rahia. E kinde ma jatend piny Kenya William Ruto puoyo kenge ma Kenya osegoyo higni 60 nyaka piny yud loch, sekta mar somo imenyo kaka achiel kuom mago mosegoyo kenge madongo. Jafwambo marwa Judith Mondi miwa ler ewi kaka somo nosebedo tok ng'ur ma pod nitiere bende kata sani. Higni 60 koro kama piny Kenya ne ochako ayanga keto e lai manyime somo e pachoka. Kochakore kod piny mar Kenya African Preliminary Examination KAPE, CPE, KCPE nyaka koro ji odonji e somo mar CBC, okenge mathoth ikwano e sekta mar somo. Somo nochaki British. Nitimo KAPE, Kenya African Preliminary Education. Emane ji timo, ka ji osetimo, itimo class 4, kato class 5, iterie intermediate. King'iyo buge mag nyithindogi to gi gik ma nyithindogi timo e class sani kaka ng'amo dhi school, to at least iyudo ni nyithindogi their future bibiro iro ka grade margi somo gi tero nyithindogi iyudo ka that stage pod gin very young to gisechako gik ma gitimo nyaka mag lwedo. Chakre higa mar 1985 nyaka ne piny mar KCPE chakre pachoka, jopuonjre mohew 26,000 osetimo penj. Medruok mar kwan mar jopuonjre matimo penj osebedo ka neno. Mak mana ni moko kuom jolony koni bedo ni Kenya ne oloko lai nyaka e KCPE, chandruok e duoko ma iyudo ne onyayore. Somo osekethore, ma nyithindwa moko madhi secondary moa university ok nyal ndiko kata proposal nikech gin half baked. Piny osebedo kikwalo. Piny kokwal to wabedo gi fake engineers, fake doctors. Ma education osebedo gi a very serious problem. Nyithindo imiyo A to ng'ato okomerit A. Kata kamano, ji mane otimo piny mar CPE to koni Kenya osego kang' e keto somo mayot ne jopuonjre yo omenda ma ichiwo ne skunde kod jopuonjre. Nitiere yore mang'eny ma ka gidhi e cyber to ka ginyalo request godo pesa to government miyogi to gisomo. Nitiere pesni bende ma sirikal oro e school ma bende kochopo to nyathi nyalo yudo to medo. Koro iyudo ka nyithindo kata makiye chon ne ok ginyal dhi skul atol, to sani iyudo ka ginyalo dhi. Ka Ruto e twak mare kinde nyasi mar jamhuri odiochieng' ma kawuono, to opuoyo kenge ma osego sekta ni, ka okoni en kende osechwalo omenda mathoth e somo nyaka ne okaw telo, kaachiel gi ndiko jopuonj. We have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion this year, an additional 47 billion to enable TSC, Teacher Service Commission, hire 56,000 new teachers and other interventions. Ng'ur kata kamano sebedo ka wuok kuom jopuonj mane ondik kod sirikand Ruto, makoni ongirimiti mane omigi chal ka gima ikwedo sani. Kaka achiel kuom jopuonj meke intern, I hope ni TSC bro consider yuakwa moko e junior secondary school nikech wayudo challenges mang'eny kuno. E higa mar 60 ma Kenya timie nyasi mar wuokelo jowagunda, bende ma Kenya lori ayanga piny mar klas 8 mar KCPE, kendo skunde primary odongi e kit somo manyien mar CBC. Judith Mondi, Ramogi TV. Jamhuri mokwongo higni 60 mokalo ne